Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Amos ni misawa janeno mar Color TV en kindego mago mabende wedo weche manyien mago mag Dier Odiochieng. Kamora mora maintie akwain mar mondo misud machiegni kendo iwinj weche maket koda magi wirani gin mago maolosi manane inowuon kendo gin wechego mook achiel kachiel mesawa mano mar kawo weche manyien. Nyinga Nelly Achieng ndine jaloko mara David Abila. Wachako gi wechego mago mabende timore piny owacho mamalo. Kama bende wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto odiochieng' mano makawuono ne otimo limbe gwengego mago manandi. Kama bende ne omolo kanyo mar mondo mi ochuo wang'e e chenro mago mopogore opogore mago mag dongruoge ma piny owacho mamalo osebedo ka chwalo e gwengego. Kane omolo kanyo jatend piny Kenya ne kawo thuolo mano mar twak kod oganda mago mabende wuok e gwenge mag Nandi kono. Kama bende ne opako adua bura mano mar UDA ne oloso kama. Unachua chama ya UDA ni chama ya kitaifa. Nyie mnaelewa hiyo maneno? Si mnajua juzi tulishinda kiti huko Malaba ya mbunge pamoja na ya MCA. Si tulishinda kiti ya huko Banisa kule Northern Kenya. Kwanza hiyo ya Banisa tulipata 90%. Juzi tena tumeshinda kiti ingine Isiolo South, mbunge ya Isiolo South alichaguliwa mwezi moja ilipita. Pia huyo alipata 90% kwa UDA. Pia kule Mbere, si mulikuwa kuna watu walikuwa wanajaribu kutuletea kisirani huko Mbere. Suti wanyorosha asubuhi na mapema. Si tuko na mtu anaitwa wa Mudende sasa. Si ni mbunge wa UDA. Na tumechagua MCS wa UDA. UDA ni chama si chama. Ni ya kuendelea mbele, tuendelee mbele. Nyinyi mmejipanga hapo kwa UDA. Weche mago mamoko wayudo kanyo ni speaker mano mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula sani to koro kwayo jod bura mar mondo mi otem oridi chikego mago mabende tayo kata rito oganda e apaya ka bende jogo kata oganda matiyo kod apini bende okwa mar mondo mi otem obeda kicha isechego magitiyo kod apaya. Ne oloso kinde mano timo limbe kanyo no ni masira mar apaya ne otimore kama ji 15 ne owito ngimagi. Kane ojiwo NTSA mar mondo mi odne dereva mane okelo masira makama. Korka kore Didmas Baraza mane oyoro ilimbe no to ne okwayo NTSA mondo mi otemo non gino mabende ne okelo masira maket kodamano. Senator Wakoli to ne okoni ber kangi ma jo Kenya oketi nyime kendo ritgi e yono makare. The families that lost their loved ones. But we should also remember that this is not the first time that we are losing such many souls in the United States. Weche Hospital, where we are today, is at the center of 3 well-known hotspots. We have one here at Kaburengu, where every year that road claims the lives of very many Kenyans. We have another one in Pilipili on the bridge of Kamkwiwa, and this one. So I hope that this accident that has led to the loss of lives of 15 people is going to be a wake-up call that those who are in charge of designing our roads must be able to tell us, is it the road design that is bad? And we must be told what action they are going to take place to ensure that we avert such accidents in the future. And lastly, and most importantly, every accident like this one gives us an opportunity to reflect and draw lessons. We have all seen that this Weche Hospital is very important, not just to the people of Bungoma alone, because of its strategic location along the highway, and we must ensure that this hospital has a CT scan and has got MRI services. As you are all aware, the doctors cannot begin treatment until they understand fully the extent and to which the injury before they begin treatment. So we are happy that the governor has informed us that in our own county, the CT scan machine and MRI machines are arriving in the next 2 weeks. That is going to save many lives. I think. Kando na haya malori kama ile ambalo nilimaliza ndugu yetu, kuna matrakta ambazo hupita hapa kila siku, ambazo miwa haijawekwa sawasawa,
na unakumbuka ndugu yangu gavana, ndugu yako alifariki kwa sababu ya taka kama hizo. Naomba tunaponyoshea serikali mkono kudhibiti matrela, lazima wale watu wa matrakta pia tupambane na wao. Weche mag mamoko wayudo kanyo ni kamisona mano mabende ochung'ne duola mano mar kedo kod mibadhi e pacho kae EACC mano Laktar Cecilia Mutuku sani to koro nyiso luoro mare kotenore kod medruok mago mag cases mag mibadhi e pacho kae ka bende mane oyangore ka otenore kod nonro mano mabende ne otim higa 2024 kane oloso e weche makamagi ne okoni nonro no yango ni migao mano mar thieth sani mibadhi ogoe tach gi atamalo 45.1 ka iluwe kod migao no mano mar wuoth mabende nitiere kod atamalo 9.1 kaachiel kod migao mano mar pur mabende ochung'e atamalo 7.9 kaluwore kod lipota mane onyisi kata oyangi odiochieng' makawuono no yango ni kaunti mano ma Homa Bay machal ka gima mibadhi ogoe tach gi atamalo 80.7 ka bende cases mago mag mibadhi mayudore kaunti mano ma Homa Bay kono ochung'e 12,381 duto te. Services, even drugs, without parting with anything. So the survey, especially the one by UNODC, will give you great insights. It's on the website on how Kenyans are experiencing quite a big problem in accessing health services in our nation. And we want to partner with the counties and different institutions to create awareness on preventive measures. Today, we have come to launch CPCs, which is a Corruption Prevention Committee. And as the governor has said, at the county level, the chair is the accounting officer, who is the governor, and the members are the CEC members. And we hope in this journey, this is the 8th county we are going to this season. We have been to 7 others. Last year we went to 6 others. And we hope one time to go to all the counties so that they establish strong preventive mechanisms among themselves. EACC cannot prevent corruption alone. We work together with our partners. We are at Homa Bay County to establish CECs. And after that, that is Corruption Prevention Committees. After that, we will train relevant members of staff in the counties so that they streamline prevention at the county level. Issues on how to effectively prevent corruption by putting in place robust governance frameworks and prevention measures so that we can see to it that the public resources that we receive as a county are utilized to the best interest of the people. I'm happy to report that from the report that has been given that EACC had from 2017, the county government of Homa Bay has made a lot of progress in putting in place structures that ensure corruption prevention. We now have a fully fledged audit committee. We have ensured digitization of our revenue systems to prevent corruption. In terms of HR, we have completed and concluded and operationalized our HR manual and staff establishment, and also our disciplinary mechanisms. Here we have discussed how we will partner even more strongly with the EACC and our local law enforcement agencies here. To bende duol no mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC odiochieng' mano makawuono ne obago romo kod apisas maka NGCDF e gwenge mago mag Western mar manyo yorego mago mag dino fuoge mago mopogore opogore ma bende apisas mago madito mag piny owacho tiyogo arietha kod omenda jo Kenya. Embezzlement of public funds through payments for multiple projects. An example is where a CDF committee would make payment for a project that has already been undertaken by another agency and they prepare paperwork purporting that it is a new project. Also, bursaries given to ghost students with the effect that the paperwork indicates that the students exist, yet it is
a mechanism of using those funds for one's benefit. We have payments for services that are not rendered or goods that are not supplied at all. We also have ghost projects, inflated costs of projects, and diversion of funds to other purposes that are not intended. Among the matters under investigation by the Commission is a case in which a private contractor was, in the last 2 years, irregularly awarded 49 tenders and they paid over 66 million Kenya shillings from various NGCDF committees and NGAV across 11 counties. Ladies and gentlemen, none of the CDF committees that are represented here today is immune to these challenges. Accordingly, this workshop is essential and timely because it seeks to equip you with the skills and the knowledge that you require in order to perform your duties in a manner that exhibits the responsibility and the accountability envisioned under the Constitution. This you should do even as EACC continues to investigate the reported cases. Gavana ma kaunti ma Homa Bay Mikael Gladys Wanga oyango yorego mago mag tiyo kod lony manyasani kaka achiel kuom okenge mago mag dongruoge mano mabende piny owacho mare osebedo kakete maino. Ne owacho magi sechego mago mabende ne ochiwo twak mare makende mar yango okenge mabende piny owacho mare osegoyo. Ne owacho ni nyaka gi sani oganda kaachiel kod telo mano mar Homa Bay osegoyo okanga kendo kata rowere bende oseyudo tije. Wacho ni sekta mar pur bende oseting malo ka kata chichni bende oseyaw. Wanga ne otiyo kod thuolo maket koda mano mar jiwo kata kwayo jogo mawuok e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi obi omiye thuolo mano mar ariyo mar telo ne kaunti no mar mondo mi ochop kare moko kuom lek ma bende ne entiere godo ne kaunti ma Homa Bay. On digital innovation in governance, the county launched the Homa Bay Digital Participation and Disaster Alert System, strengthening both civic engagement and emergency communication. Through SMS and USSD platforms, the system has already reached over 150,000 residents, improving access to government information while strengthening public awareness on budgeting and civic processes. The platform provides early disaster alerts, helping in reducing losses during extreme weather events. To ensure inclusivity in areas with limited connectivity, particularly island communities, the county has deployed modern outreach units and local radio partnerships, ensuring critical information reaches residents across the county. On county public service, while acknowledging the challenge of a huge wage bill, we have moved to adopt digital HR systems and solutions that enhance staff performance. The state of Homa Bay County is defined by real substance and transformation. Simply put, youth are engaged, farmers are producing, markets are expanding, water is reaching homes, women and girls are safe, the vulnerable are protected, children are learning in dignified spaces, efforts are being made to make roads passable, we are building systems and foundations, we are united in purpose. The best days for Homa Bay are ahead of us. Mr. Speaker, honorable members, for the transformation work we have done in Homa Bay County, we deserve another term. We deserve, all of us combined, we deserve to be re-elected to continue the work of building Homa Bay County. And that goes for the executive and the honorable. Jalup Governor Mano ma County ma Kakamega Ayub Savula
odokne winjruok kaachiel kod osiep mabende nitiere kind piny owacho kaachiel kod duond bura mano mar ODM, winjruok makama ma otelie kod jatend piny Kenya William Ruto. Savula mabende ne toa kod jopiny e sach nyasi mano mar iko moro mane obagi e kaunti mano ma Kakamega kono, ne wacho ni winjruok maket koda mano dhi kelo kata dhi miyo oganda bedo kanyakla, kendo omedo ni gwengego mago mag Western sani to koro dhi nyime kod chenrogi mano mar loso odgi kendo chung motegno ka giikore ne wechego kata yiero mano ma ibiro bagi higa manyien. Tumekuwa na mkutano ya wajumbe kule Nairobi. Wajumbe wote wa chama cha ODM na wajumbe wa chama cha UDA wamekubaliana tuwe na mkataba mmoja, na hiyo mkataba inasema rais atakuwa William Samoei Ruto. Hiyo mkataba imekuwa declared leo, na sisi watu wa Western tuna support hiyo mkataba, na tunasema tutapatia Ruto for 2 terms. Uko tayari? Yera mondo miaga muya kata kamano kikidhi mabor bang' kinde machuok aduogo kod weche mag mamoko. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. And I can't get it up. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Chiegni kendo wadhi nyime yudo weche manyien. Wayudo kanyo ni telogo kata telono mano ma ochung'ne mbalariany e pacho kae sani to ogolo siem mano mager pino ni gibiro bedo ka gimayo lesen mbalariany mago ma bende chiwo kit somo ma bende ok opuodhgi mar mondo mi gichiw ne jopuonjre. Kane ochiwo siem maket kodama apisa maduong' mano mar duolno mano Mike Kuria okoni nyaka gie sani nitiere mbalariany 15 mago ma bende tiyo ataro mano mar chik kendo osemagi lesen mano mar tich. Bende e seche gogo mbalariany okwa mar mondo mi gitem gi maki kendo giketie tim yorego mago mag tiyo kod lony mano manyasani kaka yo mano mar neno ne jopuonjre mago ma bende wuok e lwetgi nitiere kod lony mararieya. You may also have seen actually that we have closed down graduation for any of the bogus universities. I think we will not tolerate, we will not allow institutions to operate in this country if they are not accredited. Of course, you know, criminals commit crime, but they don't tell you they're about to commit crime. So you catch them in the process of their committing crime. If we do, we'll close them down, we'll hunt them down. This is the right time for Outspan Global University to be born. Why? CBE, those Kenyans are on the way. Those Kenyans that are driven by competence. We are targeting those children that have passion. We shall embrace positively technology. AI is a friend. The future will belong to institutions that train healthcare professionals who are not only technically competent, but also ethically grounded, compassionate, innovative, and socially responsible. This is a niche that Outspan Global University has deliberately chosen.
Weche magumo moko wayudo kanyo ni jakanyo e boda mano mar Kenya Broadcasting Corporation Sela Aimba owuok oko kendo kwayo jogo mago ma wakeini e pacho kae mondo mi gitem giwuog oko kendo gitem hapgi e lemo mago mopogore opogore mago mag telo ka oluwo ni en kindego mago ma bende wakeini owuok oko kendo rakore kod jogo machuo. Achiel kuom jokanyo kendo jata yore tije Kenya Broadcasting Corporation mano Mikael Sela Aimba sani koro wuok oko kendo kwayo joma mine pacho kae ni mangima ni ka giyie to giwuog oko gikaw keregi e nyandho mopogore opogore mag weche mag siasa e pacho kaendi. E kinde twak mare moyiedhi kod Kala TV, nyadendi Sela Aimba koro wacho ni ok ber joma mine oling' aling'a e kinde go eko ma joma chuo to nyagre kendo kawo kombe mopogore opogore e telo go eko mag siasa. Ahero ahinya telo mar mine to ahero jiwo mine kinde duto te ni kik wabed joma mine marito mondo mi wabed nominated. Mane miyudo ka koro kosegwelwa e kombe mag siasa gieki to joma chuo luongwa ni follower girls nikech koro yonge duol nikech nok oyieri gi jopiny. Pod mine yudo ka gin underrepresented e politics to ntiere that gatekeeping ma yudo ka joma chuo keto spaces mag politics ma chuo pod feel ni political space en mar joma chuo monego bed ni wene joma chuo and wan joma mine our space is in the kitchen. Kora kwayo joma mine mondo giwuog oko kochopo 2027 ka mon dhi laro kombe mag siasa to walar kombe mag siasa marom kod joma chuo goeko. Ka bende Mikael Sela koro ne osiemo wang'o jende pacho kaendi kowacho ni kigiyie ti kodgi marach kod josiasa ahinya to hinyo josiasa goeko mamoko ma bende nitie kod paro mopogore kodgi. Gima medo kwayo Nyasaye ni ojende oyud gima nyalo timo mondo mi gibed modich ma ng'ato kik ti kodi yo marach ni onyalo nyiewi kata gi pesa moro matin ni dhi ketho kata rali mar ng'ato kamoro. Nchino ka japiko moro negi malich ahinya Kisumu kaendi ni ng'ato seche moko nokawe omiye kata siling 500 moro kata 1,000 moro mondo odhi otim ang'o, odhi oketh rali mar ng'ato kamoro. Koro akwayo ojende ni mondo gichung' motegno. Ja siasa kobiro nodwa tiyo kodi yo marach kata odwa miyi pesa mondo dhi keth gir ng'ato kata idhi gone koko kamoro to kone ni mondo mi tich kata omi pesa moro chak godo ohala mondo mi konyri godo makik giyie mondo josiasa oti kodgi yo marach. Ka bende oyango ni giseneno ng'eny kuom dongruogego eko mabende osetim kod piny owacho mamalo motelie kod migosi William Samoei Ruto kosiero okwayo oganda jokanyanam ni ka giyie to gidhi nyime kod siro migosi William Ruto. Wameda sire chenro mag dongruok nikech kinoko kanyo ibedo ka nitiere affordable housing mapod dhi mbele, nitiere chenro mag gero nderni moko bedo tarmacked to moko bedo upgraded, nitiere chenro mag loso kuonde thieth, nitiere chenro mag loso pewni mag tuke to kod chirni manyasani. Koro amedo mana jiwo jopiny ni mondo mi omed sire e chenro mag dongruok mokelonwa e Luo Nyanza kaendi. Ka bende kindegi eki ma bende koth chwe pacho kaendi kod gwengegi eki mag Kaluo, nyadendi Sela koro kwayo governors ni ka giyie to giketo okenge ma bende ginyalo thiro godo midhiero gi eki ma bende oganda yudo e kuonde ma giwuoke. Kaka jotelo ka en governor awache ni for instance pi matero ji Nyando to kod Nyamasaria mano nitiere under Kisumu County Government manie bwo Professor Anyang' Nyong'o. Ka koth pok ochako onego bed ni gitimo ga desilting mondo rang kuonde go eko ma inyalo goye mtaro ma pigno nyalo kalo ka koth pok ochako. Koro akwayo ni mondo giwuog oko kaka jotendwa mondo gikony jopiny ma pi tero kata pi daro ka koth pok ochako onego ogandawa. Kala TV kuo Kisumu County and Justice. Erokamano ahinya Justus Adoyo kuom report ma kamano. Wadhi nyime kendo warango weche mago mamoko kama bende wayudo kanyo ni jakeno mano mawuok e duond bura mar UDA Japheth Nyakundi odok ne duond bura kata duond buchgi no ka bende otendre kod keto e tim mise 10 kata 10-point agenda e kind duond bura mar ODM ka osiro ni thoth dwaro mago mabende duond bura mar ODM no chiwo e nyimgi oseketi e tim. Owacho ni mabiro e seche mabende moko kuom jotelo mago mabende wuok e duond bura mano mar ODM to osewuok oko mar mondo mi gikwed paro kata winjruok maket koda mano. Jod bura no ne owacho ni weche go mago mabende oting'o apeini chuogo IEBC kaachiel kod chulo jogo mabende ne jogegi owito ngimagi e sach ng'anyo gin moko kuom weche mago mabende oseketi e tim ewi mago mabende gidwaro ni oketi e piny kata oketi e tim gine 10 points agenda mano mabende gidwaro no. Kuna PG kuangalia ile maneno ya NADCO report ama coin 10 ile agenda, na tuliangalia hayo maneno yote
na kwa kweli tumeona ya kwamba yale mambo ambayo ile komiti ya Cointen ilitupatia jana, yale mambo ya NADCO yameanza kuangaliwa. Mojawapo yale mambo ambayo yalikuwa yanaangaliwa ni maneno ya IEBC commissioners, na wale IEBC commissioners wameingia kazi, na vile mmeona already wameanza kufanya kazi. Kumekuwa na by elections kadhaa, kumekuwa na by elections juzi tulikuwa Isiolo, tumekuwa na by election Banisa, tumekuwa na by election Malava, tumekuwa na by election kule Mbere, tumekuwa na MCAs, na hizo by elections zote broad based imeshinda. Na hii ya juzi ambaye UDA ndio ilikuwa nayo, UDA ilishinda viti zote, so broad based imekuwa ikishinda hizi viti zote. So maneno mengi ambayo ya compensation ya wale ambayo walipata ajali ama wengine walikufa katika zile riots ambazo zimekuwa zikifanyika, kama vile komiti ilisema, tumeweka pesa katika bunge bilioni 2 ili wale waadhiriwa waweze kupata pesa zao, waweze kulipwa stipend kidogo, ili waweze pia wao kujisaidia, kwa sababu kuna watu ambao walifariki, kuna wengine waliumia. So kazi inaendelea, na hii NADCO report sio kitu ambacho utaweza kufanya na siku moja. Ni kitu ambacho kitachukua muda, kwa sababu kama ni ile maneno ya kuangazia na kuhakikisha ya kwamba everybody is involved. Tumehakikisha kwamba ODM imeingia, kina Mbadi wako pale, kina Upio Wandai wako pale, kina Uluga wako pale. Tumehakikisha tumejumuisha kila mtu katika hiyo maneno ya kuhakikisha kwamba Kenya imeenda mbele. Nataka kuhakikishia Wakenya wote ya kwamba sisi kama Broadbase hapa mbele tunajua ya kwamba wale waliingia kwa njia nyingine, lakini hapa mbele 2027 mimi kama treasurer wa UDA nataka kuhakikishia, kwa sababu tumeongea na rais na tulipatia rais mandate. Sisi kama NEC ya chama tulipatia rais mandate ya kwenda kuzungumza na ODM, na 2027 UDA na ODM itaunda serikali tukiwa kwa pamoja. Na kitu sisi tunaomba ni nchi, tunaomba tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja, because hiyo ndio kitu ya muhimu. Gikanyo bende madikele giko marmi weche manyien gi sani, kata kamano komolo kanyo sapara biro duoka kod weche mamoko e yono machiek. Nyinga Nelly Achieng' Ndine, jaloko mara David Abila.